Rogo mbaka kaka pile en mbaka mabende temo fono weche mopogore matimore e kind oganda wa e Kenya mangima kachiel kod oganda Luo mabende ogeno mokalo Ramogi TV. Wenda kawuono gin yawuot Luo ariyo ma wigi otimo jere mabende wabro ng'iyo godo mokum weche kendo pimo ni to ratil dhi yiengore kon mane. Yene mura ka thuolo mar wako Meshak Odede. Meshak oimore kendo machiegni ratil kawuono. Amor duogo e ratil kendo. Erokamano. Erokamano. Okinda Ojuka oimore. Oimore ahinya. Mapa ni thuolo mari mokwongo mar bedo ratil ka. Yes, mae thuolo mokwongo mar oganda Luo. Yes, Ramogi TV. Erokamano ahinya. Yes. Waroki mokalo ka wawacho ni gwere to dhi. Otemo ng'e ni to ratil oyiengore kor ng'a korka Meshak koso korka Okinda. Yes. Erokamano ahinya. Mana ka wachako chenro kawuono agero ni uneno weche manyien adimba ng'e ni romo moro osebedo ka dhi nyime piny Misri mar timo lalruok weche mag chal mar kor lwasi. Kuom thuolo mokwongo e sirikal manyien ni piny Luo notene chiemb kony. Nyotere nyo chieng' Friday gi nyoro chieng' Ngeso. Meshak iparo nade wi okang' ma kor sirikal okawo mar tero chiemb kony ka wandeso mana matin wiye kapok odhi chuny twak ma kawuono? Yes, nitiere parario manyalo wuok e tero chiemb kony ne pinje mag jokaluo kata ne nyikwa Ramogi. Pok nwaneno katimore kata obedo ni e kinde mokalo bende nitie kech mosechiemo e gwengewa to sirikal bende osebetie. Ma nyalo nyiso ni aidha sirikand ni nigi geno maduong' ahinya mar tiyo ne jopiny kanyakla nyaka jok mane ok ogonegi kura. To kok kamano to bathe konchiel onyalo bedo siasa nikech ka wang'iyo to waneno ka seche ma itero chiemo e gwenge mamoko ang' nonere negi marach kata nonere ne piny ngima marach ka gweng' moro nitie motwoti to we moko mi chiemo. Koro inyalo kel bed ni tero nwa chiemo mondo wageng' godo wich puot kata manyalo betie ka ng'ato wacho ni dong' ineno kotero tera chiemo e gwenge modong' to wan ok okelnwa, wan ok odwarwa. Koro nyalo bet ni okelnwa chiemo mondo kik wacha bila no bedie. Bende nyalo bet ni okelnwa chiemo nikech en adieri ni sirikand ni ojali ji duto manie piny Kenya. Ikoni en gi kore ariyo. En gi kore ariyo. Erokamano. Okinda. Yes. Ingeni VOJ. Wasebedo e culture moro inyalo nindo kech ma komi chiemo tichich ni kawuono ni ang'o miyo ng'ano chielo na kata tong'. Luo community ever since gik madhiga drought osebedo e Luo. To nikech culture ma wan go mar pingo omiyo ka koro miwa chiemo wanyalo buok ni to chiemo ni kosen gocha ariyo tiende. An kaka Okindo Ojuka aungo sirikal kuomiwa nikech wan bende wan achiel kuom jo Kenya. Yes. Koro osuru ma jaluo golo, osuru ma jaluo golo, Kenya te golo. Osuru ma jaluo golo e osuru ma jakikuyu nyalo golo kata jakaleji nyalo golo. Yes. Koro kik wang'ie gi angolo mar siasa. Kik wang'ie gi angolo mar siasa. Ing'eni pod bor sana. Nigi minya timo higa 2022 mondo timre fo higa 2027. Mano wachako masiasa mabor. Yes. Nikech wuothe piny Luo wacho ni jaluo ok sechi kata kech ka en nade to manok en kata mar kony no kone kochune ahinya. Inano wach bila no. Ingen kech nego dhano. To dhano e ngufu Nyasaye piny. Ko jaluo ok sechi to sirikal to wacho ni osuru. Ok ne ko gando bro bende yo marach. Yes. Aungo sirikal kendo aungo migosi Eliud Owalo. Owuothi kendo owuoth kabisa e piny Jaluo. Okel everything e piny oganda Luo. Erokamano. Yes. Beshe kan no kitemo kwalo ng'iyo Okinda bino wacho wach moro mo aneno Okinda temo profile joluo. Gimotimo no dhongere luongo ni profiling. Nikech wacho ni wang'iyo pingo. Ok ni joluo pinga gik moko for the sake of it. Ei pingo no gik ma wasebedo kwa wacho go gin adieri koso pok gibedo adieri. Gin hote gi dhokot koso osenegi ka gitimore. So ka joluo osechung' matek kata ka pingo weche mag mibadhi mayudore sirikal mosekal. Dang Okinda wach ni sirikal mosekalo go nyo ler joluo nyocha pinga because of pingo. Ka
koyudore ni joluo osewacho ni mibadhi ne nitie to mibadhi no bende yudore ni ne nitie adier to kare ok wapinga for the sake of it en mana ni jomwa pingo ema temo profile wakako kinda dwa chako profile joluo ni ong'iyo pingo wan wawacho mana ni waduto wayie ni mondo chiemo bi kendo wagombo ni tunge Kenya te tung koni gi koni tung piny Kenya otere chiemo nikech kech to nitiere across kendo en gima ber mondo sirikal oter chiemo ne jok ma nigi kech kamora mora ma gintie. Gima watemo wacho en mana ni seche moko inyalo tigi chiemo no bende mondo ochop go weche mag siasa mamoko nyalo bedo ok wawacho ni authentically ni mano Kamano. Okinda be ma oromo nyaka karang'o ma sirikal bo bedo ka chiwo chiemb kony ne jopiny. Ing'ene VOJ kopo ne tabu wuok e odi to ok imany long term ikungi manyo amicable solution masano kokibire long term kwa wacho ni to ma biro romo kwa loso gima biro romo to kiyiro ka jogi otho maromo ibo tiyo jomagi koro joma chalo kaka Meshak Musiepna ni Wood County ni oketo geno ni kopo ni sirikal mamalo manok wamiyo ombolo omiyo wachiemo to onene ga ngoch tiang Meshak ang'isi owadwa kendo oganda Ramogi neni sana ni gin e achiel kuom sirikal en dhano to maka gi representatives tiere ni kata mana kaluo ni ei Kenya kendo gichulo ushuru man malo to king'iyo pinje regions magolo osuru kabisa achiel kuom gi en kaluo nikech kanyo mwapure niang puru kocha kanyo mwan gi Lake Victoria tiere ni kata ni mapinje mamoko area mamoko warachule sana maka poni sirikal kotele gi wuodwa wuoyi motegno kabisa ludo walo mabende gi lony modhuro e yor tijni miwa mwandu kata miwa chiemo ware wele kech kwa pango makiny jikinyo tho kech nego dhano ananeno kamano Meshak odene gima kinyo kia masani ni manyaka korakruok masani ni kwanza kokwa pango makiny wange okinda iwacho adieri kendo onge ng'ama pingi e wachno onge ng'ama pingo walo kata didi owalo en wuodwa to kendo wamor ni e sirikand William oyudo lemo madit ma wambende wanyalo morgo ni wuodwa moro ni mbele kokelo chiemo gima nyaka wang'i wang' jowa e Ramogi kamwa nyisi gini dhi ukaw chiemo kendo uchiem nikech kako kindo wacho no en adieri ni ujo pinjni kendo okun second class to uchulo suru bende gigi to bende thothgi ok gin osuru nikech nyawaneno jatend piny Kenya ka kwayo kony gin kony ma owuok e pinje moko gin osuch jomoko nikech de wan gi marwa de ok wakwayo kony kaka ne ker kwecho cha but mano to discussion masani gimwatemo wacho Okinda en ni sirikal ok wapingi gimwatemo nono en ni dipo ni e seche ma ikelonwa msaada kata chiemo mar kony nitie siasa moko ma bende irwake iye nikech seche miwinjo ka ji wuoyo tibiro winjo ni donjuru kore sirikal nyiso ni chiemo ni wakelo to onego bed ni kuchame to udonjo e sirikal ma ok wanyal chame achama to wadong' oko kama nyo wantie mano mwakwenia chiemo to miya uru to donjo wabiro loso ka wadonjo kata kwa donga kama ne wantie. Iro kamano Okinda ni ochalo oniaf moro mimako godo rech ni miketo lowo miche godo rech ni ni wamiuma to kata kamano donjuru nyakuwuothuru kodwa ni VOJ an samura adhier nono inano ka owadwa kendo siepna kabisa Meshak odede wacho intio korwa kocha olongi ni dembo mibolo timako go rech tien rech no ok en gir oko en gir pi to kar oganda lot en gir ang'o Meshak doke wacho mako boli olow to nen gime iwinjo VOJ kama Okinda kier go e wach kogi kar msaada ka to kendo koro Okinda wacho ni gima kiny wakia to samanyo telo mokalo mar regime machien owewa kata gi subsidy mar mogo to ne wawacho ni gima kiny wakia miwauru subsidy watim ng'iewo mogo gi bei mapiny to ne giwacho ni gin gipango long term sechego to ne ging'e gima kiny to gikelonwa mbolea kaka ta koth onge sani wawacho wach piny otuo ma koth onge to mbolea to nyo gisekelo gimenore matin onego bed ni ka standard ni en ni
in iloso gik ma long term to samoro amora iloso long term to ka standard ni en loso gima konyo sani to gima long term ting'eyi ni okinda to en ng'at ma oloso masani to ma long term bende oloso. Hero kamano kwa lunga neno ka okina nigi wach ni moro okina kido chomo kama mesha kowe ing'eyo VOJ an asedwaro county e senate mano constituency aboro awuotho gi jopiny ng'isi no kindo mashimiwa kata kapok ipango in gi plan maber kabisa kapok ipango ng'ini pango man long term idongere to miyo mena sani kinyanwa ngufa goni kura to kipango long term to kingadhi goni kura dhano thote an akwayo jok machalo osiepena machalo kamesha kini ni kaluo oganda Ramogi be gin achiel kuom jokenya to kata Kenya ka king'iyo kata pinje maoko kiluongo jaluo tineno jakenya Kenya ong'e gi jamii ariyo koken jaluo te joma dieregi to jaluo onego yud konyruok kuom sirkal ni kaka jowa ma diere ka nikech wambe wachulo ang'o ushuru to oganda wa ok nyal bedo gi tabu ni wa plan for long term plan for long term ne ng'a ka jo kitabu nego kiny tabu kelo tuo kelo tho VOJ. Yero kamano. Yes. Mana kamano nyakoro ng'ojwang ne wara kanyo mathin nono nikech en midhiero masani koro mako ganda e Kenya kama ngima bang' ka sirkal mamalo bende tero chiemb kony e gwenge ma counties makalo county ma Homa Bay, county ma Kisumu, county mano ma Siaya kaachiel kod county mano ma Migori e yor jolo jowa moko masani koro kech koro kayo nikech wach ma midhiero mar oro masani koro kwako piny mangima bende koro to en mbaka mosebedo kadhi nyime nyaka piny Misri nyakoro ng'ojwang obro medo temo fuono matut okenge ma sirkal mamalo kod ma counties oketo mana ne jowa obedo kod chiemo moromo kinde ka kinde nikech en achiel kuom midhiero mane oland kata ndalo ma Kenyatta ni achiel kuom chandruoge ma nyaka kedgo en kiawa tuoche kod chiemo be wasechopo kare ratil ni yamo odhiambo kawuono nyakoro ng'ojwang mopogore kod mano kod joma manyo rumo ni bunge mar piny Kenya nyone gi ywaruok e kind jokanyo mag Azimio la Umoja duond bura mar Jubilee Party ywak ne chal ka gima owete gi madongo mag ODM nyoro gi ahinya to pogo lemo mag Parliamentary Service Commission maendi en chakruok mar lweny mar joot koso en siasa ma pile ka pile meshak Jubilee nyotiyo gi dholuo kata dhongere moro motegno ni conmanship maen dhongere mosetigo e siasa ma Kenya ka kuom kinde malach ahinya aparo ni nyaka ne wachak campaign manyo okelowa e yiero ma higa 2022 wasewinjo tamno ahinya nyiso ni ng'ata madwaro gimoro to ok oyudo o accuse the other side kowacho ni en conmanship ok ang'eyo pok nadhi e details malong'o mar ywaruok mane kind parties kata ute bura man e umbrella achiel miluongo ni Azimio but neno matin e andika kuonde moko ka giywak ni ne gigombo ni gin bende mondo gibed gi slot moro to aparo ni nitie gik ming'iyo ma political parties ging'iyo ka gichiwo slots abilagi omiyo nyaka bed ni nitie kamoro mang'ikruok nitie nikech ka wang'iyo parties kaka no perform ibro yudo ka Jubilee ne wan godo kanyakla e Azimio to nyalo bedo ni gin gi wajumbe 20 gi wiya kene gin 28 to ng'eny gi ibro yudo ni owuok e gwenge mamoko ma ok e gweng' manonego bed ni wayude kura to onego bed ni wapimo kura ma ukelo koluwore gi wajumbe modonjo to gi kura ma ukelo ombulu mar ker magi koriw to nyiso strength mar party ei coalition omiyo aparo ni ka emomiyo Wiper ok obedo gi ywaruok nikech Wiper okelo wabunge manyalo romo 25 kama to king'iyo kura kendo magikelo e ombulu mar ker to iyudo ka kendo gikelo ombulu mang'eny e gwengegi magiwuokiego aparo ni ma ema samoro de bed ni omiyo ODM wacho ni wasemiyou
kuonde mamoko nikech inyalo paro VOJ kani ipogo lemo mamoko kata mana house leadership ne ok giyware kendo ODM nomiyogi kuonde mane onego bed ni gibetie nyaka sani gin gi positions go mana ma kende ema koro ywaruok chal ni koro gidwa dwaro mang'eny ahinya emomiyo ODM wacho ni kato koro dikre uru matin to gichako wacho wachwa mwawacho pile pile ni ma conmanship kendo dhok moje tigo en ni jo ODM gi nuero malo joweteu giwache mang'eny dobed ni en adieri nikech gimisikinwao ni to inwe gi ji mopogore. Ok apar ni ODM is a unique party mamalo jowetegi. Nitiere parties mamoko. I mean, kong'iyo kata kaka opog, kidwa ng'e ni ODM ok omalo jowetegi as such. Ng'iyane kata kaka opog house leadership Kenya Kwanza. Ibiro yudo ka nitiere migepe moko magin UDA okawo gi te. To pok wawinjo ka ANC kata Ford Kenya kata duond ute bura modongo wacho ni jo UDA malowa nikech wang' gi ng'iyo gik mamoko. Aparo ni ma to en gima oseluong go ODM mang'eny ma koro chalo gima en adieri kata obedo ni ok en adieri. Ing'e ni ka wasikwa luongi ni nyadundo ni to ji chako paro ni nyadundo kata obedo ni pok wapimi gi ng'ama chielo mwayudo ka adieri nyadundo to obedo adieri nikech oseluongi go mang'eny. Erokamano. Okinda. Awinjo koluongo nyadundo momiya gi nyalo. Kata jasolo suru cha noluongo Yesu ma gichamogo ode kabisa joko go ruoth chiemo ka josolo suru. Back to the point, ing'e ni onego wabed jok ma wacho adieri nikech ok mais kura mokwongo kata mibiro gik go mogik. Nosegoye 2013 ochako goye 2017 isani. Ywak bilagi ok gin ywak mokwongo bedo. An ang'eyo kego ne Raila Odinga ng'ama very straightforward kabisa as a father. But nitie andlas gin jomoluore nikech ing'e ni kidhi Kenya Kwanza ja chakni ene motelo kocha to kiduogo ko Azimio komani wantie ne noteligo kego ne ababa wani tiyudo ka ywak ma jogi ywago sani ni no ywagi 2017 to ywak ma jogi ywago sani ni nochako ywagi 13 ma Meshack ok do admit man. Koro ing'e ni ka in go wadu VOJ an nonyola do wan go wetena mang'eny to kuchieme mesa to kiwachno wadwa ni odhero en wang'ani kuon mathin ginus omena to wadwa ni to chwe wamie kuon mang'ongo gi rech kanchwele. Ipoga poge mesa makotami tiwe ng'ato kwanyo mare iye kanyo. Tabu mantie ni en tabu mosebiro kanyo to oketho soch oganda luo nikech jok mimiyo gigi ng'eny gi margi gin jomi gibedo tag to ODM. Aneno ni kidhi jowa madieregi itie moko mowito kombegi nikech nosepuonjgi ni ng'at miluongo kego ne en ng'at mokusre usene tek. Tieni jogi nitie manowito kombegi nyaka kombe maber machalo governor. Ere ka ng'ane idwa pime gi jako kura to en kende to wito kome mar bedo governor. Ere ng'ani idwa tuone kome Meshack kasi wacho ni wach tamito deceitfully nokotiyo 2013 to kotiyo 2017 to chako tiyo 2022 to jok mane ywakgi jok ma ywak 2017 to chako ywak 2013 jogo nie rengo machielo kocha to ganyo gi link kabisa kendo ng'ama ywak onge ok ne katabu nitie ka tabu onge Okinda jogi ne maybe ne ok ng'iyo gima jogi ne ywago nikech seche ma jogi ne keto ywakgi aparo ni refer to kata wach mar political party funding pesa mane mag duond buche mag siasa ichiwo mar ne duond buche mag siasa. Kumbuka ANC pod ywak nyaka kawuono ANC ni pod ywak nyaka kawuono to kumbuka ni sama ne gi ywakni adieri mar wach ne ni kanye kane gia e kura ma 2017 to jo NASA moting'o nyaka ANC gi Wiper gi jomodongi noringo dhi e doho ma okwedo ombuluno ma ombuluno doho nong'ado ni null and void nyiso ni oonge no onge record mora mora minyalo dhiye onge
ka koro ne gidhi e political party funding to ODM ne nigi namba maduong' mar wajumbe manokele od bura, omiyo ODM nyaka ne yud share maduong'. Aeto ka koro ni ing'iyo share ma gin godo namba mar wajumbe, to kidwa migi marom gi share mane gin go, actually no migi marom gi share mane gin go kuom wajumbe, to gichako ng'ur ni wadwa ni umedwa nikech ne wakelo kura be e ombulu mar ker. Kanye mane ywaruok nitie, ok ni ODM notamo jogi e pesa, ODM nomiyo jogi pesa but moromore gi wajumbe mane gitimore nade mane gikelo. To ODM owacho ni kura ma pesa ma omenda malang' mudwaro kuom kura mar ombulu mar presidency kata mar ker ok omiwa gi duol matayo duond od buche, political party registrar ok omiwa mano. To nikech ang'o? Nikech ne wadhi mwapingo yiero no, ombulu no mwakwedo oko madogwe oko, koro ok ginyal miyowa pesa kuom ombulu achiel mane wakwedo madogwe oko. To kudwa ni mondo miwago, to kare wariure wadhiure court mondo court odhi ong'ad bura mondo miwa omenda cha. To gitamore dhi e court, ODM odhi e court kende. Iwinjo kinda magi kama ne ywaruok nitie, koro ok wanyal siko keto ne ODM koro kata bedo ni ne ging'ur ma ok kitgi ODM chung' ne ratiro koso VOJ gima wacho ni ok donji. ODM nonyiso jogi ni Wiper, ANC Ford Kenya ok omiwa pesa mar ombulu mar ker nikech wan wawegi ne wakwedo ombuluno, to ombuluno onge, no obedo anal. Koro kudwa ni omiwago mondo wamedu malang' to wadhiure e court. Donge ODM no dhi e court kendgi? Koro kata obedo ni sani ne ging'ur seche kata sani gin e mrengo machielo, ng'ur gi cha ok nyis ni ne gin right. Kata Yesu ne ji ogo matek ni gure to ok nyis ni they were right. The silent majority ema ne right. Koro ng'ur to ne ging'ur, moro be nyalo ng'ur sani to ok nyis ni nikech ji oseng'ur mang'eny koro miyo joma ng'ur go right. Ino kamano. Okinda dite muwacho ni mane kit chama. Ing'eyo? Nangi wacho kamano. Ing'eyo ite gik ma ka ji otimo kata gitamo timo to ji wacho mano kiti. King'iyo kitimo gimoro sani mokalo sani nyaka kiny. Ka kirwako taino to ji wacho VOJ ng'ama smart. Iwinjo kendo lilo wiye maber kabisa. Ada ng'isi ne VOJ. Jo intig moro ni brotherhood. Ka dhi manyo le to ang'isi ni bwana, le madhi manyo adhi manyo mwanda. Ema nyalo mi wiye akaw diere tamiyo dede tiende. To ai marach amaka oloro kata mako apuoyo. Kora wacho ni bwana, nikech in gimitimo chate onge, mari obuodho ok omako gicha, maro redo kuma koro mato mara. Kata uchieme mesa. Wacho ni dhero in koro wami kuon matin. Iti chwe koro wami madu. Ana neno niya mondo adieri obedi. Ji onego wach adieri. Adieri mane? Adieri nitiere ni king'iyo ywak jok mineno ywagi jo Jubilee, joma ne nitiere mrengo mar Azimio ni, jogi ywagi winjore nikech giywak ma jomoko noseywak iye ka modede ok dwa yie. Ing'iyo ja ANC miluongo ni Wycliffe Musalia Mudavadi, king'iyo ywak ne kanene NASA no ywak malich kabisa, kendo kano wuok odhi tiwacho ni iwacho bwana jo toko deragi jogi dhi miyo wakura, makata nyieno dhi kod oduogo to dhi miyo wakura. Kichak ing'iyo Moses Masika Wetangula ma odede wacho ni kano dhi ni onge yo ma Bukusu nyalo go kura ne jachak nikech mago gin neighbors, gin jirani manyalo larolo. Nunendo gima notimore. Kidhi Bungoma County ting'iyo kura ma jachak no yombo go kegone en kura 200,000. To mano kura mando kwa kao Moses Masika Wetangula mwabudhoka tieni kata wambe dwa yombo ng'ati kata do bedo 1-1. Ing'eno 1-1 tieni mano ji dhi draw inwoyo either ket penalty kata you the inwo game enwo match. King'iyo 207 ne wan gi jachak makoro bedo kerne. To kana Dr. William Ruto. Yes. Dr. Rais Dr. William Ruto ker mara beach.
Koso de din pok yie ni en president. Ene ker of Ene course. ker. Ene ker. Kano wuok Ene motiye. VJ kano wuok oungana gi ker machon Uhuru Kenyatta. Ji ne wacho ni onge yo ma Mkalenjin nyalo gone go Mkikuyu kura. Tingen siasa modede ko monego ng'e sani ni en gima change. Olokore en gima lokore. Gimitimo sani kinuo timo kiny kata ngima ni kanyo tieni ok nya thrive. Koro culture mani bwana jogo weyo ywagi, jogo weyo dhi, wan wanyalo sigini kata wan, sirikal omiwa gini, to wan wang'iyo gi kejwani, mako culture mani go wawe. VJ gima Kendo sainyowa. Gima kinda kelo is a whole different debate. Ok wa debate yo mane wawego oganda mane ungo walwedo dhigo. Kane yo no rach kata ber. Wa debate niya e ywak magisebedo ka giywago ni. Be adieri ni e ywagni. Kosa adieri onge. Tema lero ni mabende itemo lengo mi itamori ok ituomo. Nikech gima ni laro ema kete mesa. Okinda onengo wach ni gima ni e mesa no. En adieri ni lare kamano kata ok en adieri. Sama ne owach ni ji odhi e court, ne giyie dhi e court kanyakla gi ODM mondo gichun kalo e court mondo migi pesa ni mondo ne medgi, ne gitamore. Itemo wach ni richo machien cha kik tigo e yalo wach masani. E yalo wach masani. To kabiro kata na kama Okinda wacho ni, Samuel Uwe ni VJ. Donge the same Musalia miwacho ni gi the same Wetangula miwacho ni. No ochung' mbele kamera monyiso jopiny gi te ne gin koro giwinjore gi migosi William Ruto ma ker masani. Ne dhi megi after kwanata malo 30 e wimia e fuond sirikal te. Fuond sirikal moselosi giseyudo 30%. Podi to dak gi ywage ka giwacho no mawa. En mana niya ging'iyo ywak ka giwacho no mawa nikech wan gi blackmail wa gi kabila gi. Dak giseyuak. Isewinjo ka giywak. Cabinet no tieki kwana 30% mano mi jo Kodera, jo tok Kodera. Gin 30% mage onge. Kwana 30% mo migi EPS. Gin 30% mage onge. Wasongo kamano 30% onge. To kadine ODM to kuro diko uwinduru opongo piny ngima. Kaka en siasa mar mecho. Iluongo na ngocha giche iluongo na conmanship. Dogrok ng'eny. Watamore kanyo. VJ kapo kingaga. Kakor wato nduru ni malo. Iluongo wa nyinge. Rokamano. Okinda. Mara ngo mi wero luongo mesha gini gi nyinga enago. Ing'eyo VJ. Nikech bet ni ongi luongo gi koro mane kit gi koso nang. VJ. Kopo ne adwa riembi e oda. To kang'isi ni dhe. Atimo timbe na moko, tingo nduru kine miwuok. Iwinjo. Kadwa riembi. Ne bwana koro nyiene osechamo kuna kabisa. Koro we wuogo dhe. Atimo timbe na moko. Kata thuwi gi dhako, tiwuok idhe. Ineno gima Mesha ok dwa yie. Ni kineno kuma iro wuoke mach nitie kanyo. Ng'ato e level mar Musalia Mudavadi status mentie cha. Ok onyalo go nduru. Onyago nduru nikech gik moko ariyo. Ni odwa wuok kata ohinyore kanyo. To ko en nduru madwa wuok to nduche no ok nyachalo nduche ng'ama chielo madwa bedo kanyo. Kech ng'eni wuok kin gi mpango machielo. Kata ki wuok ni woche di. Gima Meshak musiep na Wood County ni onego ng'e. Ni tabu nitie. To kok wanyalo so tabu gi e chama. To pod tabu gi buru mado inyowa mbele ka. Nyaka wayie tabu gi mwalos gi kok wanyalo paro gik moko mbele ka. Meshak no wacho wach moro ka ni kamoro gima ne ng'iyo. Oni kaka kura nogore tarik 9 dwe mar 8 ni kamoro kama Jubilee simba mar siasa kama stronghold margi. Ne ok gikelo mbulu mang'eny e adita mar jakom Raila Odinga kopim kod joma jo Akamba. Yes. Aje sama kor nyipo golemo mar Parliamentary Service Commission ni. Yes. Dibe ni nitie diri moro iye kanyo. Ing'eyo VJ. Bisa moro ipimu kalro koda teko manukelo mar ombulu. Timo ni gi mfano mar ni kwadhi le. Wadhi e thim. Wadhi manyo le. To ai maber an matelo. An kako kindo juka. Tapoka go mwanda. Kata ga apoyo girungu kabisa mogore piny. Tangi isi ni VJ to koro ma okami. Ting'ene wan kanyakla. Odede imbe ma okami mato wa wacham. Ko indhi adhi ot gi dhogi lilo.
ma adhi chamo kenda. Ineno siasa mokalo kura mogo mar 2022 ne. VOJ king'iyo joma chalo kaka Nini Kega, ing'iyo joma chalo Muridhi, ing'iyo jok mang'eny mane odong', negi support Raila Amolo Odinga. Mane mokos dongi, ok odong' ni ji nok dware. Nikech nitiere sama ka siasa ochiek thuru, tiwach gima ji ok dwa winjo, to kati ber manade to gituondi kura. An aseneno gino. Koro mesha gimo nego ng'e ni historia mar siasa ma Kenya, chakruok Raila Amolo Odinga chung' dwaro kom man malo mar kom kerni. Mae time mogik mano nwang'e kura modhuro koa joma madieregi. Mamano Meshak nyaka yie. To samoro kech oyudo kura ne, mano nwang'o ne. Nikech samoro ji 2-3 makoro ogogi. Iwinjo. Koro an akwayo Meshak. Nikopo nitie lemo mipogo. To pogi apoga, opogo ni iti gelang'o e mesa, kati ni chwe maromo nade. Imiya mari, timiya Meshak mare, tamadong' adong'a gi mara. To siep gi undugu pod buro mana budhi. Yes. To kare VOJ mano kare chuno niya ok wabi wuok e ngadhoni nikech Azimio ne nigi parties 20 gi wiye. Yes. To koro moko ka tibio miang'o ka wadwa dhi ni ng'ata yudo tekni nyaka pod ne gimoro. Nyaka ni tekni ni yudori ka waonge kriteria gimoro matin mwanyalo ng'iyo makonyo wacho niya ma wami ng'ane to ng'ane o deserve ma kata ng'ane ok o deserve. Kare parties mamoko ma bende ne nie Azimio ka bende onego bed ni upgi ni malo ka. Le mar bungu lach kara nyasa kara mamuche kara gibro yudo mor kolach mathinne mushare to dongo semi ingene Jubilee party ane Azimio ni GCK Jubilee party no ken party matin tine obedo medore ne ruling party tine omedore mara 2022 ne to ki itreat ingene an wudluo to inyabedo go wadu mang'ongo samo inyabiro maduong' mahewe to kiwach no wadu mang'ongo in to koro isedhero kendo lawi yoti koro in aketi kando koro achama gini kana dalni koro chika kende egima Meshak ni tamo timo ni bwana in ise rule ngeni Jubilee party mang'ongo kendo neno wadu go diem mang'ongo koro in kech koro gori piny koro in wangi kata waketi kando kata koro atriti kaka ne koro ng'ama ng'onge dalani in koro iluwa. King'iyo kata malemo moko mag committee public accounts committee nitie kaka no luom jomoko public investment committee kachel kod committees madongo donge bunge donge ne chal ka gima pok no bedo kare waduogo mana banka oywe no Kenya kwa mgajwang ma entertain iparo nade nyalo bedo ni Azimio ochunga lenga kendo kalo koda koko moko majocho neno jomo kalo chien banka jaribura mogwel Sabina Chege wacho ni kain maro yumo kamano awayo nyalo jogore gi lak kendo gin gi thuolo mar wuok oko maro Azimio la umoja kaka wacho ni mokuom gi no chodre gi muchgi gi lochgi gi teko gi riekni gi te masiro dwaro mar Azimio la umoja katu bende no gelo serikal kamano to kone go beri koro iketo gi tenge kitemana ka waidu thund weche mayuko ni laksa dek mar odhiambo kawuono. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eki yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Machiegni jahera mar chendo mar Penj Laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Ana sebet mana kada kodi. Nikech ana dwaga mondo abed but jaoda. Onge kaka bihal nyalo bedo jaodi.
Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. As we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuweke kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis. Kwa sababu ya ile mimea iko, tunaona we may lose close to 50% of our crop. Counties mag Luo Nyanza bende koro sani odonjo e listi mag counties ma kech odonje, kai county ma Siaya yangore ni familia mathoth ywago chiemb kony. Kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni buche duto mawegi nyocha ohangne gi obila owit oko mana kaka nyocha owit mare. En lit ne familia moro ma Kisii manyocha oyudo report mar tho mar nyargi e piny Lebanon bang' nyako nolal kuom dweche buora. Mana kamano nyakorongo jwang bang' yudo thund weche moiko ni lak sadek odhiambo kawuono chik iti ne keni ni wuon sadek mar odhiambo kawuono nyakorongo jwang ote mag jopiny thoth ka mokalo kaloro koda twak ma kawuono ni ote wacho ni Helekea owuora an kochia to mesha kowe wito joluo Ruto dhitiyo maber to par ni pile pile bunge mar Iyala nyo ODM nyo sengiso kitgi moro mong'egi go kendo ma to gilengo nango to kar mondo giwuog oko apia gi wach manitiere maka juma Meshak wacho chuny wach kabisa eni ODM ni jomoko osebedo ka tiyo kaka ngas mar yudo gik ma gidwaro ka opose lwetgi
kendo koro gilokore neko gi ODM kendo giba weche ni ODM oting'o andhoke, ODM oting'o conmen, to gin giwe gin beneficiaries mag party mar ODM. Nyinge en Joshua Omiro, wacho kanyo ka en e gwenge mag Siaka Baba. Moro ka wacho ni maka juma penjna Meshak kod Okinda ni to tend piny Luo ochomo kanye. Machielo ka bede penjo ka ni maka juma adiri makende ni winjruok mane oketi e bwo Azimio la Umoja ne gin gi geno maloso sirkal. Ka sirkal ne ok giloso, koro nyaka gidog e drawing board mondo gipog le manitiere e kar kwan gi. Nyinga en Esther Ochenga, an e dala mar Homa Bay. Ka mogik masomo ka wacho ni maka juma Foodstone nego ger dala ka dala kaka nene joluo gedo chon, nikech kik wagen kuom chiemo sirkal ni en gi siasa e iye. Abiro chako di Meshak. Nitiere penje moko mpenje kama sanja mago ni idwok gi mapiyo piyo. Erokamano. Penjo ma awinjo ka jawinjo marwa moro penjo en ni tend Luo dhi kanye koa ka. Aparo ni e sechegi kama pod wabete ni tend Luo pod ni e lwet Raila Amolo Odinga, to ka dhi mbele malach moingo ka to chuno ni nyaka tend Luo bi dhi e lwet ng'ama chielo, nikech jakom Raila Amolo Odinga ike sudo, to en bende pok owachonwa nyaka sani, pok owachonwa ni odwa chako manyo kom kendo e kinde mabiro. So aparo ni wan e kinde moro ma watemo chengo pap mondo wane ane ni to en ng'a manyalo terowa Kanan ka ok wachopo Kanan gi jakom Raila Amolo Odinga. To yo mwabro yudo godo jatelo e Luo Nyanza kipenja, ok en ni jakom Raila Amolo Odinga bro mako lwet ng'ato to wacho ni mae jatendu mawenu, nikech kata en wuon mano ok kaka no oyudo telo ni. Aparo ni ng'ato biro maj, samoro nyalo bedo VOJ, samoro nyalo bedo Kinda, to ng'ato nyaka bi wuoga kende manyis jopiny nyikwa Ramogi ni kuom gik moko duto ming'iyo ma jatelo nengo bedgo oromo. Erokamano. Yes. Okinda. Owacho kaluru kod japenjo ni. Owacho ni onya bedo kata Okindo Juka. Nemo neno mabor. Anyway, back to the point. Inano Okinda gino kik donje wi. Nano ranyisi. Inano VOJ. E Kenya ka intie jok mosetelo. Morul. King'iyo gi history mar Bible, mar Muma. Jatendwa kata babawa Raila Amolo Odinga osetemo. Kendo osetemo kabisa. Ma ok onego koro wachak wamiye mzigo ma samoro ok onyal. Musa kano golo ji Misri. Nogik ma koro joma tinde manotiro joka loka kocha. Ineno kidhi e piny mar Kalenjin land ka. Nitiere oganda matin kabisa ni Tugen. Tugen onge ng'ama nong'eyo ni nyalo rule for 24 years. Kata onge ng'ama nong'eyo e piny ma e Kenya ka ni nitie ng'at manyalo ai Tugen community ma rule kata ma bed president. To king'iyo ng'ama no rule for long, mobede kom mar ker ni igni mang'eny kabisa nyaka cha Kenya, ne jatugen iluongo ni Moi. Tiende ni jawinjo no kukubed gi oganda Luo, oganda maduong' moko nyal kawo koyo kata mwaketo oganda mabed hopeless ni ko okego ne ohol gi ka kumole, nikech dhano nyalo hol ni to koro kanye mwagikego. Okego ne osegolwa Misri, wan e diere kamoro ka awinjo much Kanan. To kata kano Okindo Juka me maroko wachano bumiya Mesha, nikech kata nyiro mane nyecho wacha ne ng'ama tin chalo mambasna motiro joka Kana. Yes. Erokamano. Nitiere tweet mar SG mar ODM wacho ni a debate with our brothers and sisters from Jubilee on conmanship is one I would very much welcome. Senator ma Nairobi County. Senator ma Nairobi County Sifuna aparo ni nigi details kata nonro mar wechegi. Omiyo aparo ni mano nyiso ni en gi nonro mang'eny mag weche ma dhi nyime e riwruok marwa mar Azimio, kata tudruok mane kindwa gi Jubilee kaka chama, ma kopo ni thuolo yudore mar gombakani to en gi gombo mar bede mesa mondo gombakani mondo jopiny ong'e adieri, nikech samisi kiwacho pile pile ni Okinda mecho kata Odede mecho, ji nyalo paro ni
VOJ wacho ka nikech asemaye to kare samoro iwacho wacha to pok amayi ko kel debate mesa discussion ni ket ka gima asemayi to kamoro onge. VOJ, the truth is kane gipogo lemo mar telo mar parliament onge ng'ama nogo uwi kendo chal ni ji duto ne mor. Kane kata mana slot mag Yala gi obiro pok wawinjo ka gigo uwi e wach Yala. En mana kamoro achiel mar Parliamentary Service Commission. Yala kane nitie mutni moko matin be nochako nyiedhore. Barua ma Jeremiah Kieri nyocha ndiko ne speaker. To pok wawinjo ka giondere barupgi no ahinya. Kaka koro ndere moro ore e wach mar Parliamentary Service Commission. To mana kaka nyisi seche ka ni Okinda nowacho ni gik moko lokore. Ne wabedo kanyakla mwawacho ni wadhi kawo telo kendo wadhi pogo magi to mano lokore koro waonge telo. Kolokore Okinda koro gin bende kik gidiwa ahinya nikech gik moko lokore ni koro idwa ket kuomwa te ni bedo ni Jeremiah Kioni ok oyudo kome mano koro problem ma ODM ma nyaka ting bedo ni ng'ama kama ok oyudo kom kata ng'ama kama cha ok oyudo kom kata Lwenj Nyanza nitie jok moko oyudo kombe ei ODM ka ok wanyal keto ni ji te moko oyudo kombe nyaka wa compensate loka kocha. Aparo ni en winjruok ma onego bed ni the party leaders odhi obeda piny to owayo na ot piyo to wach ni wakalgo kamano. Okinda jagoro maduong' wacho ni ogombo bedo chieng'o no miyalo wach ni mesa. Onego koro chiwo pacha ka jagoro mar party. Yes, adwoko penjo no. To kapok adhi penjo nitie penjo ma ja neno moro wacho. Ito tend Luone. Koro umienga. Adongiso nyikwa Ramogi ogandana. Ne 1992 kakoro mane chieng' ma Jaramogi nochunga sapoko chung. Kane Jaramogi oro odede. Onge ng'ama ne Jaramogi wacho. Yes. Ni nyaka wami tend Luo. But chunye ma iji ne nyapar ne samoro nyalo bedo James Orengo. Tend Luo ok mi ng'ato. Tend Luo en gimi manyo. Tabu nene sani wuok e piny ka Luo ge. Masa moro oganda wa nyalo nene ni ji wacho kama nitie mixed reaction. Mano en gima siasa ma 2022 nochalo gi siasa ma 1992. Kane nitie joma ne joge Jaramogi kabisa. Ni jaduong' ni ok onyal chung 1997. At the same thing matimore sani ni okego ne to koro ol. Ji ok nene ko nyalo chung 2027 I mean. Koro oganda wa kik ibed gi wasiwasi nikech ten luok mi ng'ato. To gima ne watemo wacho ne waburo yudo wuoyi. Ten wuoyi maburo unite wa. Lakini mano kik ibed gi wasiwasi. Kech telo ok en gima miyo ng'ato, telo en gima manyo. Kata Raila Odinga nogo tiyo gi nying babagi. No manye, nitie dire mane gwandore gi babagi kata chamo. Back to the point, ing'eni onego wabed joma honest, joma ratiro. Ma koponi ing'eni siasa ma Kenya osebedo en siasa miriwo lwedo. Chon inyalo kawe kiyien. To siasa en gima change. O change mogik ni mondo ikaw kom mar kerne nyaka iriw lweti gi ng'ato. Inya riwo lweti gi jirandi kata inya riwo lweti ng'at ma loka kocha. To kaponi ji sik ywak nwa ywaka. To deka mogik to wawacho ni ng'ano nyalo mana dhi adhiya to mbo manyo maji manyien. Obiro gelo picha moro in future odede. Ni joma chalo bilagi kata joma ng'ane ginegi magi joma ok tigo. Ijo giko kang loka kocha to gibiro wacho ni un joma go koko kada kunya to dhi adhiya. Nyadendi moro ntim luongo ni Sabina Chege. Bengine Sabina Chege ni jo Murang'o ero kabisa. Ana johala. To Sabina Chege odong ni okotiyo na jopiny. Odong ni no support Raila Amolo Odinga. Mane umi odong. Itinga ng'at kanini kega. No edwaro mare mar chung governor. Macha ground, and ground. Nene presidential ground, and ground. No somo ground. Ground. I'm telling you, ground. Kidhi kanini kega. No chung. Kanini kega oweyo kom mano chunge. Ok ni keche orach na jopiny. To ni keche no support okego ne Raila Amolo Odinga. Ana neno ni odede kanyo be mboro wana manatie. Kanyo be nitiena. Kanyo be mana manatie. Wato warwa. Uneno ni mondo kaber. Timia ng'ato gire.
imiya ipogoni apoga to tiyo ga tiya nikech ang'eni penje waji bro penjo ni to Yes. ne pre-election pact mag jogi inano VOJ wadwok ma inano nyini VOJ ing'eno jo gima gilaro ga wach kacha koche VOJ okina bed mos gino setamira VOJ inano japiny mago kurani kata 2027 en mapuro bro kwa kura o japiny ni ok bede table mindike agreement eno ngintu ni owadwang mane akorwa cha ero jogo no treat nade ngat ma akocha cha ero no treat nade to jirande cha no treat nade no jo ma jo Kisii ngene gin kodwa kabisa ti winjo ywak mora chien ka okongo muge ni owacha iti weche moko manyako wawachi malos chama to ket such oganda luo esura manyalo tiyo gi ng'ata ng'ata Kenya ka ma ng'ato miyo kata wang to nyalo tiyo kodi to mano jok machalo kako dede be nyaka yegi machalo kamano VOJ sama wango ka odede VOJ we wachura dieri kiwacho wach ni mogik pesa ok en ni oganda luo ok nyal tiyo gi kabinde moko oganda luo osetiyo gi kabinde moko be ka nitie joma osema e siasa ka e Kenya ka okindo ng'eno oganda luo osema moingo oganda moro amora Raila Amolo Odinga chielni osema moingo kaka dangi wach mecho moro amora kata mana bwana makoro sani ker marwa mar Kenya jatend piny Kenya William Ruto nowuok ka go uwi the same way mokinda wacho ni but adieri mana en tie ni kane okawo nusu mkate government 2008 bang post election joma no support jakom Raila Amolo Odinga jakom no chiwo kombe mang'eny e pinje mag Lang'o kende pinje mag Luhyaland moingo kata pinje mag Luo dak nugo e wiseche go wach ni jakom ochiwo gigi oko te joluo be to kor wach koma chiel ni udwa oendere kusiku wacho ni joluo ni watiyo gi ji marach watiyo gi ji ero kamano okinda wach mari mogik kanano ka sama wangwa ka wach mari mogik ne nyikora mogajwang mane winjo twak kendo ne chiko itgi kendo ne neno twak makawuono angiso nyikwa Ramogi Ajwang kukubed gi tabu to kukubed kik jomoko ket tabu e chunyu mubed joma soples Ramogi Ajwang ne ngamo tegno to nyuolo joge kata king'iyo historia mar Muma ne nitie kuma ne muso gike gi joge to joge at long run nodhi ang'o kana sitieko yes erokamano mesha adwa wacho ne jowa ni ubed gi kwe nikech weche ma wachorego gin bende weche ma nyaka bedie e riwruok moro amora kata mana riwruok ma kocha samoro pok gigo mana uwi but nitiere maling'ling mantie omiyo chama wa pod otegno to kogike wach mar tend luo to mana kaka Okindo wacho asiro obro biro kende ng'atno bro wuok samoro bro bedo miyo kata obro bedo ng'ama dichuo erokamano ahinya dibendi Azimio chunga lenga nya kwa Ramogi Ajwang obro keto wangwani to dhi bedo nade e chak juma manyien machakore tarik 14 makinyni e kinde ma bende koro obro ng'eyo ni to bende giyiere kod listi manyocha chwal ne speaker ma National Assembly kaka jokanyo mag Parliamentary Service Commission to en ang'o ma commission nitiere go ma ilare ma ok en mokwongo unyalo paro kata mana bunge mar 12 en lemo milaro kendo ji yware kone kod kocha ka kamano nyako Ramogi Ajwang sadek mar odhiambo kawuono wabedo kod weche manyien adimba kokalo Ramogi TV med mana kete ka nikech wageni mokalo riti makawuono bed kod odhiambo maber.